Ka dhi nyime jalup Jamin Buche Berenson Ngonga dwaro mondo ganda ma ng'anyo e pacho kaendi ka kwedo paro ma chik mar omenda luw chike matayo weche mag ng'anyo ma ka ok mano tibiro kawnegi ondamo mag chik. Ngonga wacho ni moko kuom rowere ma ng'anyo e pacho ka bang' ng'anyo ka ok oluwo chike ma onego bed ni tiyogo e tayo weche ma kamago. Jatend bura mar kaunti ma Kakamega Elsie Muhanda kora to wacho ni jod bura owinjore winj duond jo Kenya e paro mar chikno kapok giluto e ombulu. Ne gilose kanisa mar Friends Handindi manie kar chiemo bura ma Shinyalu kama ne giyawo ayanga kanisano manoger manyien. Usianze kusema DPP, hebu saidia hapa kama mtoto wako anavunja sheria. Jaribu tuwahimize watoto wetu wasivunje sheria. Because wakivunja sheria, sheria haina msamaha. Tutaifuata mpaka mwisho. So hata kwa hii mambo yote nasikia ikitendeka nini na nini, tutii sheria. Hata kama unafanya nini, hata kama ni maandamano. Kabla tutengeneze hii finance bill, tuangalie mambo ya fiscal policy. Tuangalie ile policy yenye itasaidia hata mwananchi. Unaweza kujenga darasa na kama mtu ana njaa, sisi lazima tuangalie mwananchi. Shikali kario. Saa hii mkiona watoto wetu wametoka Viranganga Gen Z, hiyo inaonyesha tuko na shida. Sisi tuko na shida hapa Kenya. Watoto wanalia. Watoto hawana kazi. Si ndio? Hao wazazi wote wamezaa watoto na hawana kazi. Rowere mong'ere kaka Gen Z boma ma Yugiso bago ng'anyo e paro mar chik mar omenda ka gimako chung' kar tiendgi. Tok jatend piny Kenya William Ruto wacho ni oikore mar twak kendo kawo pachgi e wi paro ma kamano. Giwacho ni jatend piny William Ruto ok en jaadiera kendo gisingo madhi nyime kendo riwore gi jowetegi counties mamoko e ng'anyo ka dwachgi maduong' en ni paro mar chik mar omenda owit oko. Matimore kinde ma jood bura pod dhi nyime gi twak kendo chiwo pachgi e wi moko kuom lokruoge ma gidwaro mondo mi oketi e wi paro mar chik mar omenda ma higani. Yesterday, when the president said that he wants to engage the youths and the Gen Zs, all those things are lies, because this is a kind of a government that cannot even keep the promises that he made to the electorates. One thing I want the president to know is that we are not our parents, we are the Gen Zs, so that he should be careful with what he says. If he wants to talk to us, let him reject the finance bill. We are not going to allow anything that is going to tell us until he rejects the finance bill. To make a reject is like an ex. It's like a man we have dated before. We know the sequence. And it is going to be the same thing over and over again. We are rejecting the whole thing. We are not amending the thing. President Ruto rejects that thing. Hooray! Hooray! We are telling the president that we are not going to engage with him in any form of negotiation. The first thing first, the bill must be rejected. The bill must be withdrawn from the parliament. Then you're going to have Maukum jotend din kod josiasa kaunti ma Nandi odok ne jatend piny Kenya William Ruto ka giwacho ni giikore ma twak kendo kawo pach rowere mong'ere kaka Gen Z e wi paro mar chik mar omenda mar bero chenro mag arita kwe kod ohala e pacho ka. Gilose gweng' ma Mosop kod Aldai. Jotelogo dwaro bado bila ma gin jofwamb kich mondo tim nonro e wi riwruoge mag ji giwegi manyalo bedo ni chiwo sir ne rowere ma ng'anyo. Gino ma bende giwacho ni rocho chenro mag piny owacho. Kata kamano giwacho ni gibiro riwore kamoro achiel gi jood bura mag duond bura mar UDA maneno ni paro mar chik mar omenda no oketi e tim. Wanapoketi kuamua mambo ambayo yanahusu mwananchi, isikuwe ya machungu, isikuwe ya mateso, iwe ya kuinua mwananchi na ziwe za kubarikisha mwananchi, ili kwamba watu wasilie, watu wasikufe kwa njaa, watu wasikose maendeleo. Rais wa nchi hii anadhamini hawa vijana, anawachali, anawasikiza. Ile tunaomba ni kwamba mambo iendeshwe kulingana na sheria, isije ikatumika ikawa kitu kingine. Ni vizuri kuweka maneno waziwazi, toeni hii, toeni ile, toa hii, usiweke hiyo.
Usiweke hiyo. Rais na serikali yake, Rais William Ruto na Rigathi Gachagua na Kenya Kwanza, tuko tayari kusikiza hawa vijana. Ikiwa wako na agenda ambayo wanaona kama bunge, kama serikali yetu wanataka, the president is ready to sit down and have a dialogue and conversation with the young people of this country to listen to their concerns for the betterment of our nation. Maukum jodbura mauke Omaroka koromedo chiwo sir ne pama chik mar omenda kagiwacho gigo mane kelo pek ahinya ne oganda jo Kenya osekiroko kagilose kanisa mar AIC Baringo kar chungo bura makuro South giseo ng'anyo mosebedo kadhi nyime pachoka kendo mosebedo ka ibago gi rowere mong'ere kaka Gen Z ewi paro makamano. Ama generation Z ni watoto wetu wenye wako mashule sahihi, wako colleges na wako secondary wengine. Na tuchatuma hao huko waende maandamano eti hawa ndio wamejifanya, hawa ndio wanalipa ushuru. Sisi wazazi ndio tunalipa ushuru na tuchalalamika. Watoto wangu wote, kwa sababu niko na watoto wengi sana, wote wako generation ya JZ. Mimi nilipeleka hiyo bill kwangu nikamwambia someni kutoka page 1 mpaka mwisho na muniambie ile kitu mlikuwa mmesema hamtaki kama iko hapo ndani. Walianza kupiga hizo vipengele ile ilikuwa imesemekana iko na utata na wakatumia wenzao. Hii kitu imetolewa. Na mtaona hivi karibuni hawa vijana watakuja kunyamaza kwa sababu kuna watu walikuwa wanapatia maneno mabaya ama ni uongo. Vitu zingine yenye mnajuanga inaleta shida kwa raia. Ninyi muache. The reason why we have a third reading ni kwa sababu ya amendments. Kuhakikisha kwamba ile vipengele ambayo iko na shida lazima iondolewe. Obila sub-county Mayala uchako timunonro ewi mach mane okelo lal madhok abiriyo kod rombo chiko ne anyuola moro e gweng' ma Murumbe kar chungo bura ma Game North. Kata bedo ni pok oyangi mane okelo masirano, jodak ma e gwenge wacho ni jonjore moko noteo mach e kund dhok kendo wang'o jamni. Daniel Owino marito dalano notemo nego majno miwacho ni muoch manomuoch kar sa 10 okinyi ka jalif chip ma Murumba Millicent Omose otima kamano kowacho ni gisechako timo pedha kendo jogo mitendo gi masirano ibiro maki mondo mi okaw negi okenge mag chik. Sama chiew abedo shocked. Abiro ng'iyo to ang'o matimore. Ayudo ka kulo wang' budhoke iye. Ayudo ka nitie rombo ma pod ayweyo. To watemo mondo watur dhot. Kwa turo dhot rombo achiel modong' ka ngima. Dhok 7 gi rombo 9. Ayudo ko tote. An go wach kod jogweng'ni, especially ng'at achiel an go wach. Wan go mama ma close, man our neighbor ka. Sebedo go wach kod Daniel marito dalane. To Kenyan law wacho no ka ng'ato siemi ni bro neno to gimoro timre ni. The first suspect and ana tukwana serikali mro omneka kadu konyo nikech mafundu bila ni pokoti breka machal kama pokoti breka kalele. Kuruka serikali nyalo konyo mondo wang'e to gijo mage matimo gik kama ikor gweng'. Investigation ema koro dhi nyime mondo wang'e ane ni cause of the fire nyalo bedo nang'o. Ka en aso ni kata appropriate action mondo bi okaw ne jok ma nyalo bet notimo gino. Chendo maguoth orochore wang' apaya ma chwele kochomo Kandui bang' jodak ma soko la Mayanja e kar chungo bura ma Kandui yuago rochruok ma arita kwe. Kajalago wacho ni kuom kinde apisas mag obila osebedo kachoko kuom omenda ne weche mag arita magiango ni dhi ataro kod chik. Magitimore tok wuon kar tongona moro ni negi chengeso karingre wito e cho. Idwaro mondo tim lokruok ne jochiw arita e gwengego. Watu wa Mayanja wamechoka na inspector hapa Mayanja anaitwa Benjamin. Benjamin huyo inspector alifanya koti hapa Bungoma hapa Mayanja stenda. Yeye mwenyewe ndiye magistrate, yeye mwenyewe ndiye judge, yeye mwenyewe ndiye prosecutor. Akishika mtu yeyote hapa Mayanja anafungia hapa ndani, anataka pesa anataka. Akishika mtoto hata mama mboga anamwambia anataka shilingi 5,000.
Akishika mtu wa bodaboda anataka shilingi 5,000. Anakuja kwa paa, anashika watu wenye wanakunywa pombe kwa paa, anawaambia watoe pesa. Sasa watu wameanza, tumesema Benjamin must Benjamin must. Inatetea watu wenye biashara hapa Mayanja. Tunataka mpunge wetu akuje Makali. Huyu mtu atumutaki hapa, aende. Vijana tuna kazi. Ukiweka kitu kidogo hapa anakuja kushika. Ukiweka kama pool ndio yeye amekuja kuchukua. Nianze kuiba ama nifanye nini? Sitatafuta kitu yote. Huyo jamaa ametuchosha sana. Akishika kitu kama pool anakuambia anataka 10,000. Ya kazi gani? Alafu hali ya usalama ni mbaya sana. Watu wanao jana mzee ameuliwa akatupwa ndani ya choo. Ajui hiyo. Yeye anajua patu. Huyo mzee amekufa, kazi yake ni kuchukua hongo. Nenda alikuwa wa mwisho. Nenda alikuwa wa mwisho kuchukua hongo kwa hiyo ba. Na huyo mzee akakufa. Atatuambia alikufa namna gani? Oganda mabende ulano daro imichgi alwora mara uratano yudo puonj ewi ratiro magi kamochiwne gi lai makare ewi kenge magi nyalo kawo mar goyo lipot kinde ma irocho ratichgi kuonde magi jotie. Oganda go modak e kambi ma Adele, Mashambani, Bahati, Danisa kod Onkolde oyudo puonj makamano kawuok kuom riwruoge mopogore opogore kod apisas mawuok e kaunti ma Tana River. Ripot mowuok e riwruogego yango midhiero ma oganda osebedo ka kadhoe kamoting'o nok mar chope, nok mar pi maler mar modho, tok chiemo kamagi duto thoro kelo negi tuoche kuonde magi jotiego. Facing one, the elders, the elders, the young ones who are unable to access medication have been affected. Some have those chronic diseases such as diabetic, hypertension, and because of the previously, before the rain started, there was this down-tooling of the doctors. Most of them have been affected. Mothers have not been spared also due to lack of food, which they are not having. They are unable to breastfeed. One of the issues that has really come out in this IDP camp is that the population is very high. Koromogi watiri pichni machiel kachiel mabende timore mano kotenore kod jogo mabende wacho ni ne omaki kanyo kod apisas mag obila toka ne gimolo e paro obila mar apisas mago kwach kich ka bende ne gidwaro mondo migingego mi osebedi kimanyo gi kanyo kod apisas mag obila to kod bende meko mar moko kuom gimae kaka pichni go chal. As we do whatever we are doing, just as the citizens are respecting the law and protesting peacefully, the police should ensure that they don't use lethal weapons or force that they are using against the citizens for exercising their democratic rights, protesting against the finance bill. Thank you very much. Do you want me to speak? Yeah, sure. Let me see. I have some notes here because I thought what the DCI Amin said was very important to be shared among Kenyans when we went there for discussion. He said that they respect the Constitution and the people's rights, okay? They said they know that they are supposed to protect lives and properties, okay? And what was also important is that he said abduction is a crime, okay? And so that was basically our discussion. There's a lot of stuff that happened when we went there. But the issue of abductions is not new. For those of us who are of my generation, they know there was the Gorokos, there was the Kwekwe's, the flying squads, killer groups, illegal groups within the police force. And I think that's what we have to basically tell the IG that those groups are subverting the law, they are abducting people, and so they've got to protect, uphold, and defend the Constitution. That's all basically what we are saying. And for some of us, we have been saying this since the 70s, okay?
but I still think that the Constitution protects our lives, our properties, and the rights are very clear. If people demonstrate under that 7, the police are the ones who are supposed to protect them, not to tear gas them or use water cannons or live bullets. It's very clear. They should protect the demonstrators, because they might meet another group that wants to deny them, demonstration. And that's why it's their duty, to protect demonstrators so that they exercise that right. Yakwara mogili pot motino rekod mane bide weche manyien mago mabiro mago mag angichwelo kaka jogo magijo kedne ratiro mago ganda mano market kod makoro bende koro sewe thuolo to kod twak magichiwo kotene rekod mano ahinya mano gi ng'anyo mabende time pacho kaindi mag kweth mosetisi ni jenzi. Kawadhi nyime Brian Nyaga mowuok kaunti ma Embu jaloch ma siling 250 tugo mashikisha mili na euros e shabiki.com. Brian meja punjere kanado michino kuhuku mshabiki na yango yote to kod ber matugo mbui ma shabiki.com kosingo dhi nyime matugo kendo do mich maduong ka shabiki oseyango tuke mag euro madhi nyime kendo keto mich modhuro ne jogo magijogo punda. So nilikuwa nimefungua hiyo display ya shabiki, nikapata kuna promo ya shikilia na mili ya nikapata kuna hiyo ya euro, so nikabet hizo games za euro na nikamanage kuingia na kushinda ido, na hii nilikuwa nimefurahia sana. So hii pesa nitaitumia kulipa fee yangu, nilikuwa niende shule, nitatumia kulipa fee. Shabiki ni ukweli na shabiki ni real, so watu wacheze, msiamini huko nje ati shabiki ni ya wazee pekee. Shabiki inaweza, na pia mimi unaona pia mimi kijana nimeshinda, so shabiki itashinda. Koro magiro kamano kombero kod wechakruok nyaka gike chenro mano mar kagi kacha parni koromo saa achiel mar odhiambo. Mesa maka weche manyien polo dich kendo loso ni weche manyien monon modo molueyo makari. Nyinga Ochieng Emmanuel.